mar neno ni okenge oket makare kata gin okenge mage moseketi ahinya chakre nyocha okaw ofis mawacho ni ma wasetimo ma pod nitiere e chenro mar dhi mbele ma bende wabiro timo bang'e ahinya to ne aore manitiere e boma ma Nairobi kaendi. Achiel kuom weche miwacho en ni samoro iyudo ka pige mag minyaga kata pige mochido ichiko kadonjo e aoregi ma kata kopo ni en gima ne nyalo konyo japiny to koro ok nyal konye nikech samoro koro chalo gima ng'we. Ang'o ma idhi tim ka kata ang'o ma commission mari osebedo katimo mondo mi pigegi kopogore kod donjo kata kuom ranyisi kodonjo sama koth ochwe to ok odonj ni en pi ma ng'ato nyalo wacho ni we aweya aweya okal en pi madonjo ka koro chido kendo nyalo kata mana kelo tuoche. Erokamano. Gima duong' ni gima Nyasaye timonwa, otemo nokonywa to ok wadwa konyore. Nitie pinje ma onge koth. To kidhi ineno kaka pinjego green, iwuoro awuora ni to kare en ang'o manotimowa. To wan imiyowa koth, to kodhni ok wadwa timo nade? Ok wadwa tiyogo. Sani pi maringo aringa madhi e aora. Kane wanyalo keto programs moko mar kawo pigni, either wachoke e dams moko matindo tindo, to wachako wakete odok piny e underground kuma pi wuokie, or wakanogi kama inyalo ti kodgi kendo. To nikech gedo, jogedo ma Kenya ka tiyo gi pi mar boreholes. Koro nyiso ni pi ma piny be osetimo ang'o? Oserumo. Mamalo ni be ok wachak wakawo. Nyiso ni waketho piny gi piny to gi malo be watimo nade? Wakethe. So dwani plan ma waloso mwaloso sani en kaka pigni wanyalo riwore gi stakeholders te mondo pigni okane kik obed pi manego ji to obed pi mokan mabiro konyo ji nikech pi ok wan go moromo e taondewagi. To plans bende nitie mar keto dams matindo tindo maluoko mitiyo gi itiyo gi gik ma natural maluoko ang'o? Luoko aora. Kuongo luoko aora pi mi kapok otim nade? Kapok oole ei aora. Koro pigni ikuongo iluoke koro kiole ang'o? Koro kiole ei aora. Kech onego bed ni pi ma wan go mar aora, rech nitie, gimoro amora nitie, wan wanyalo goye abal. To sani ing'e ni ok watim nade? Ok wanyal. Koro nitie kaka waketo groups mang'iyo migawo migawo ka migawo mar aora. Nitie mang'iyo yugi mipuko, nitie mang'iyo pi maricho madonjo kaka industries ma wan go, nitie pige maricho matimo ang'o? Madonje. Koro ka gik mwaketo go te ok nyalre to koro donge nomako amaka ji koro. Koro gimiluongo ni enforcement bende koro nwatigo atiya. But wakwayo ni wayiere ni wawe keto sum e ang'o? E pi kapok wadonjo e meko. Nikech meko be sirikal meko kotamore kitamori iwinjo. Koro mano e kwayowa maduong' ni wawe uru olo sum e pi nikech nitie sani ose universities, organizations osetimo research mang'eny ma gimoro amora mwadwaro nitie. Ka ok iyude Kenya ka tidhi yude oko. Mar keto aora oduog e ngima monego otim ang'o? Obede mondo okony jopiny. Kamano. Kinde moro achiel kuom josiasa ma pacho ka nonyiso